Erokamano. To an to agoyo erokamano ni wayudo thuolo mondo wawuoye Day of Hate Speech kawuononi. Ok an kende magoye kata nawache ne joluowa. To wawache koro kata ne jo Somali, wawache ne jo Central Province, wawache ne jo Turkana, wawache Coast. Sani kawuono jowa wuoyo everywhere. To kwe manonego obed e kindwa. Wa joluo waherre. Wan gi joluo ni kido miwacho ni mawacho ni nitiere nyiego, nitiere ich lit, nitiere achaya. Kik wadhi kode mbele ahinya. Gima rach, joma bedo vulnerable gin joma young mapod dwaro opportunities, gidwaro training, gidwaro growth mondo chieng' moro gibed joma dongo motelo e piny. To kik wakaw telo kwa misuse jogi against somebody else. Aparo ni mano e gima dawach ne nyithindo matindo, jomatindo, kik iwe ji oti kodi, kik iyie. Nikech koseti kodi to ng'ato dhi dwaro dwarone to koseyudo to weyi kanyo. To ok obi bedo kodi nyaka chieng'. To chieng'no enobedie mana kilose. Onge gima biro timore ka ok ilose. Ka ok idhi misomo, dhi udhi skul, usom, beduru e kanisa, ulam Nyasaye mondo watim gigo manyalo konyo waduto kaka oganda. Takene kinde ma bende piny ngima hingo odiochieng' maket kod mo odiochieng' ma kawuono. Kaka NCIC bende untiere gi rombe mar hingo odiochieng' ma kawuono ma bende samoro jopiny nyalo yuore. Sorry, ok awinji maber. Apenjo ni kaka NCIC nikech odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' mano mano mar riwo wi oganda kanyakla kata mana kedo kod dhok mapusore. Akia ni nitiere rombe ma udhi bago odiochieng' ma kawuono? Ah, wan gi rombe ma kawuono. Sani ing'e ni wawuoyo e media kaka nawuoyo e Ramogi ka kawuono To nitiere joma wuoyo kuonde mamoko. E, nitiere joma wuoyo e, e K47 sani. To nitiere joma wuoyo yo Garissa kocha. Nitie joma wuoyo ma jogewa mar romo. To kendo wadwaro ni a kawuono wabed gi romo maber kat Nairobi mondo waket wa commemorate the day maber. Mak mana ni kawuono ni to ok nitiere gine weche mag mag bill mar finance. Koro nitiere joma nyalo maketo romo machielo Nairobi kawuono okinyi ni ma gidhi luoro parliament ka gikwer ni bill ni ok ber. Koro ing'e ni gigo ok wadwa ni wa conflict kodgi. To basically kawuono wan gi rombego kuonde moro amora mwanyalo. Kaka wan kara wuoyo kodu sani, kiwuoyo e TV, ok iwuoyo gi everybody kata en e dalane. Kamano. Erokamano ahinya injinia kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi ma kawuono kaluwore kod thor wach marwa okinyi ma kawuono mano mar kedo kod dhok mapusore.